Jaramogi Jwang. Wadhi e wechego mag tuke kama koro adaneno kanyo ni otieno ma kawuono johera mag adhula tuke mag UEFA oduogo. Wang'e maber kauno Tuesday kachiel koda ka kiny, kauno chieng' tich ariyo, chieng' tich adek odiochieng' ma kiny, marongo maber ni UEFA Champions League kata ligno ma Champions League bende koro dhi nyime ka igoye. Iwacho ni sani bende tielo mosechope ka en mane. Manchester City dhi bedo kata karakore kod FC Bayern Munich, ma bende dhi bedo kata ka ibago odiochieng' ma kawuono e alapno mar Etihad. Etihad dhi bedo kata ka ema oting'o tugo ma kawuono, kama mano dhi bedo katimore otieno ma kawuono. Mondo mi ibed kod ng'eyo wechewa manyien mag weche mag tuke dhi bedo kabiro ni bende otieno kata odiochieng'no ma kiny ang' iyud duoko mana kaka wayudo. Kata kamano ka bang' tuke makamagi ang' iyudgi e mbui magwa mag Ramogi TV mondo ibed kod ng'eyo. Tuke makamago dhi bedo kata kachakore saa 4 mar otieno saiche mag Afrika ma ugwe kata mago East Africa Time. Dhi bedo kata kachakre sama kamano. Kama chielo bedo odiochieng' ma kawuono tuke ma dhi bedo kata katimore nyakwa Ramogi Jwang